Moko kuom rowere e bwo mabul mar Youth 47 osingo mar neno ni nitiere lokruok e telo ma pacho ka endi kaka yor medo chwalo dongruok. Rawerego ma obago romo e kaunti ma Nairobi nowacho ni riwruogno geto bago romo e kauntis duto 47 kendo gibiro chiwo sir ne rowere ma geto chung' e yiero mabiro. Gichwalo duondgi ka giwacho ni rowere manyiri kod joma mine bende nyaka mi thuolo mar laro kombe mopogore opogore nikech gin gi nyalo mar telo kaka owinjore. Kaluwore gi rowerego, riwruok mar Youth 47 biro chiwo thuolo mar siasa maler nikech rowere e taya mar Kenya. Twadwa keto tekowa, to wadwa dhirore. To Youth 47 ojende obiro kamoro achiel, rawera omakore mondo rawera oting're malo. Kin mama, to in babana, to in nerana, nyakoni, to wadwani, ema dhi miwa Kenya manyien. Gi paro gi somo ma osemiwa kaka ojende ma Kenya at this particular time of history. Wabende wanyalo riwore together, wariw pachwa together mondo wang'e ni policies mage manyalo implement, manyalo tayo gandawa e yo makare. Watemo golo telo moro mar miuso cha nikech tend Kenya osebedo ga auction based. Mane ni ng'ama nigi pesa mang'eny ma wamiyo telo, ng'ama nigi chama fulani ma ji passive ma wamiyo telo. Watemo golo telo from there to issue based. Jo mane encourage joma nyiri mapoko chunga mondo teme nyaka MPs. We still need more MPs majoma mine e parliament. Kik wadhi wa crowd ni women rep kende mwanyalo dhi. Wadwaro ni wabende wachunge e ginene ka parliament ko wachung motego ka mili mabona giri. Youth 47 ni en gima tiego ojende rowere matindo, ng'ano man gi aj mar bedo jatelo to an gi paro maler to itame at the ballot box basing on ni onge financial muscles. Kura osebed kigoyo to telo mosebedo godo. Okwanya wacho kaka rowere masani chung. We want to bring a change. No, we still don't have anything to claim no kelo change. Is when you want to lay foundation for that change.